Nikendo nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien gi sani wang'iane matimore gwenge mag Samburu. Reporter mag iye moiuw ma osebedo kamedore e kaunti ma Samburu koro keto jogo makero ne ratiro mag nyithindo manyiri akerekeke. Sani koro gitemo maginyalo mar donjo e kor gwenge ka gichiwo puonj makare manyalo konyo duoko piny kwan mag iye moiuw e gwenge makono. Sharon Ong'aw negi wach mathoth e wi lipodni. Ma en gwenga matamioi mantiere e imbo mar kaunti ma Samburu. Minigi wuok oko mar chiwo puonj makare ne nyiri mondo duok chien buche mag iye ma ohiu ahinya ne rowere. So we decided to get to the grassroots so that we can sensitize the community on the importance of educating our children, the importance of getting our children out of the early marriages, and even advocate for those children who are still very young to go back to school. Anastasia Dida mok nyinge maradiera en miyo mantiere gi nyathi achiel kendo nyaka sani opek kogeno nyathine mare marariyo. En achiel kuom rowere manogamo remo chon. Gima mako dhok en ni okia kata wuon nyithinde. Nikapata boyfriend, ngakuwa nampea chakula, nikapata ujauzito. Alikuwa anaendanga shule, alikuwa form 4. Shule alimaliza na alienda kwao. Akaniacha mimi na mtoto. Hakuna mwenye atatulipia rent, hakuna mwenye atatupea chakula. Ilibidi tu nikatafuta mwenye atanisaidia. Bila nilipata, akanipea ujauzito. Lakini sasa sijui baba huyu mtoto ndio naye. Kilomita apaga beach en gweng mong'ere kaka Shaba. Ka waromo kod Nancy na Munyak mabende ok nyinge maradier. Odhi mbele gi loso ode. Na Munyak en rawera mantiere gi higni apaga uchiel kendo intiere gi nyathi ma jadweche 7. Niko na mwaka 16 years na niko na mtoto mwenye ako na mwezi 7. Nilipata tu mimba nikiwa shule, nikaambiwa tuende kwa huyo mzee na mama yangu. Wadwaro ng'eyo ponono ka entiere gi geno mar dok kendo e sikul. Sitamani kurudi shule juu nilioleka, nikazaa na nilijenga hasa nyumba. Sasa ndio maana. Frida Leti mabende en nyinge maroledhi. Okdwa mondo nyinge ong'ere. Ene chiliel manoyudore e chal makete kod ma. Banka ne okende chon kendo mako ich ma ohiu. Mimi niko na miaka 20 sasa hizi. Nilioleka nikiwa na miaka 16 ambapo nilijaliwa nikapata watoto wawili, lakini baadaye nilipata mziba. Mzee wangu aliniacha nikiwa mdogo. Naomba tu mwache kupeana watoto wenu kwa sababu wanapitia changamoto mingi. Jokedera tiro mag joma mine korka korge wacho ni kido kod timbe mag dhot ka dhot emoseyudore ni chwalo medruok mag iye ma ohiu e pacho kae. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.